Komachielo ni duol mabedo chung'ne yiero kod tong' e pacho kae IEBC owacho ni giseyudo kwayo mar golo tich jod bura moko 4 e bwo thuolo matin ne higni 2 motelo ne yiero mabiro. Kata obedo ni pend chik namba 104 miyo jopiny teko mar lonye tich jaod bura, obadho moko pod nitiere mamono chenro notimore e yo makare. Kata obedo ni chikno nitiere, chenro mar lonye tich jaod bura ok nyal timore e bwo thuolo mar higni 2 kata higa achiel tok yiero maduong'. Ka jalonyo weche mag puonjo oganda Faith Mwangi to seyo mana onge mar okenge makare mag lonye tich jaod bura, kata obedo ni pend chik moro omiyo jo Kenya teko mar timo mano. Civic education Kenya iko very wanting. Na Wakenya wajue haki yao na wajue ya kwamba Constitution Article 1, all the power belongs to the people. Sheria zilizowekwa ili kutoa mbunge ni sheria zinazokuwa very draconian. Hazipatii wananchi nafasi nzuri ya kuweza kutoa mbunge wao. It is more stringent kutoa MP kuliko kumvote in. Chandruoge mamoko mamono Kenya chenro makamano timore en wach donjruok mar josiasa e wachno, kama wacho ni jotend migepe kod spika nyalo donjore wachno mar neno ni chenro no rem ma ok otimore, kaka ileronwa gi jalonyo weche mag siasa Laktar Harun Hassan. Ile party influence. Kuna hii chama ambaye unakuta wana protect bunge yao. Ya pili ni serikali yenyewe, executive wako na interest na bunge fulani. Mpiga debe wa serikali ama executive hawataki mtu kama hiyo aondolewe. Speaker hawataki kuona mwenzao akifukuzwa kutoka hiyo nyumba. Sheria ipo. Hiyo sheria imewekelewa barriers mingi mpaka mwananchi wa kawaida hataweza kuendeleza hiyo mawazo. Kata kamano jo Kenya moko ne osetimo chenrono ma ok nodhi kare. Ma en kalure gi jaod bura machon Mama Kadara Ruben Ndolo. Wakati huo walijaribu, lakini mpaka saizi hawakuweza kutoa wabunge. Chairman wa sasa amesema watajaribu kutengeneza mambo kama hayo. Kwa nini wanataka kutoa wabunge? Kama wewe mwenyewe umekuwa mwizi, mama mmoja anasema wataiba kura. Lakini mpaka hivi sasa kutoka wakati wa Chisoni sijaona mbunge yote ambao ameitwa ametolewa.